Okwach kich omako chung' motegno ni gin gionge kod jandiko mar mbui manyinge Ndiagui Kiangui mayangore ni okong'ere kama nitiere matimore ka doho bende onyiso gai mar obila mondo mi ochwal jandiko no e doho. Komachielo ewi ng'anyo ma joma mokalo ji 18 nochwal e doho ma Olkalau ewi ketho mar chwalo tulo e kinde ng'anyogo. Jafwambo Amson Osutu antiere kod ler. Bang' meko margi e giko juma mokalo, ji 18 kuom 19 koro ne ochwal e doho ka itudo gi ketho mar kelo tulo e kinde ng'anyo mag rawere mane obagi tich adek juma mokalo e gwenge ma Olkalau e kaunti ma Nyandarua. E nyim jagad bura Judy Castan Thuku, jomin buche ne ochiwo kwayo mondo bed din ne achijego kuom kinde ma ok tin ne ndalo 21 ka nonro dhi nyime. Jang'ad bura no kata kamano ne ogolo chik mondo din ne achijego e tisend obila ma Olkalau kod Oljorok ka girito ng'eto ma ibiro tim odiechieng' makiny. To komachielo jang'ad bura Chacha Mwita e doho mamalo ogolo chik ne ogai mar obila Douglas Kanja mondo chwal jandiko e mbui Ndiagui Kiangui e doho bang' lal kuom ndalo 10 makawo kamano to ler kama jandiko no nitie. Chik makamano chiw bang' tend riwruok kinde chwalo bura e doho ma Milimani ka gidwaro ni tend obila chiw jandiko e nyim doho kendo jotend obila go mondo chop e doho mar duoko penjo e wi lal mar Ndiagui. To e wi lal mar jandiko no ogai mar Okwach kich Mohamed Amin to kane duoko penjo kawuono owacho ni Okwach kich ok ong'eyo kama Ndiagui nitie kendo kwayo Ndiagui owuon mondo chop e tisend obila machiegni kode wera ni en jal ma idwaro kod obila. Ndiagui is not under the custody of officers of the National Police Service, and that is what I'm going to say rightly before the Honorable Judge tomorrow. We don't have him, and wherever he is, he should just come and surrender to the police so as to assist in our investigations. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.